Nyakoromogi enotino machielo majaber arwakini machiegni yudo weche manyien mag ratil. Weche manyien mag ratil biro ni chani mondo ing'eni mago mosetimore e piny Kenya kaka achiel kod pinje mokiewo kode gin mage. Gin mage mamulo chuny oganda, weche mag arita, weche mag dongruok achiel kod motenore kod weche mag somo to kod mago mamoko. Bende par ni tielo mokwongo en weche manyien. Tielo mar ariyo obiro bedo kod twak mar ratil. Nyakoromogi ratil makawuono wateri achiel kachiel. Kendo wago mbaka koda ker mar oganda Luo, ker Odungi Randa. Dhi bedo kod twak bang' nindo mar Raila Amolo Odinga. Penjo maduong' ni Luo orieyo kanye, oganda Luo orieyo kanye, en kod weche mochano eyo makare mabende wadhi bedo kod twak mana bang' thuolo machuok bang' weche manyien mag ratil. Man ka ilo Lydia Oke weche manyien mag ratil. Mokwongo wayud thond weche. Kwa wale ambao bado hawajapatikana 25, of course tuko na wasiwasi sana kwamba wanaweza kuwa wako kwa njia ya hatari. Kwan ji ma osetho bang' sienyruok mar lowo Elgeyo Marakwet ochopo 26 kama moko podi manyo. 3,000 families kutoka kule juu Kapomboi mpaka huku na Manjalala zimeathirika. Ningelipenda pia kuona viongozi wale tuliowachagua. Midhiero mag pi oula medore ka gweng' ma Kwanza e kaunti ma Trans Nzoia, pia ora Sabwani odaro jopiny. Nyoma kodoga puda unge kitwe. Nyathina ni nyocha tara odaka. To ka nyathi en ng'ama no repi to negi. Ang'o momiyo jore piny tigolo? Familia mar japuonjre ma jahigni 13 manobambi ma onegi Suba North dwe achiel mokalo ywago ratiro bang' doho weyo thuolo acheji ariyo. Jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips Nyakoromogi. Yiena mondi turi kode namba 360 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE, YouTube Ramogi TV Kenya. Machiegni nyinga en George Bati. Odiechieng' mar ariyo kawuono ringre mamoko 4 oyudi e chuodho manokelo masira mar tho e gwenge mag Elgeyo Marakwet. Magi sani osekelo kwan mag jogo mowito ngimagi e masira mar oula nyaka ji kata sienyruok lowo nyaka ji 26 kama moko maromo 25 pod olal ka oloso kod jofwambo e kinde chenro mar manyo ringre kod reso joma oyudo hinyruok. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni chenro dhi nyime mar medo reso oganda ka e kinde ni chenro mag chwalo chiemo kod mwandu mag dak bende dhi nyime ne jogo madwaro kony. Cynthia Onyango yawno weche manyien mag ratil gi ripodni. E gwenge ma Machember, Mukurtu, Chesongong kod Moror ei kaunti ma Elgeyo Marakwet, ndeke matindo mong'ere kaka drone fuyo e kor polo kendo rango chal mar alwora makoni. Ranyisi mar rameny margi en gweng' ma pi oula oluoko kod pek mar chuodho ma oywayo ute, puothi, apeini kendo weyo kethruok matamre gi nono, to malit moloyo en lal mar ngima mar dhano maromo 26. E alap madundo mandeke mag kalapapla pie, ringre mamoko mag ji 4 lor ka ichwalo e nyamburko mar obila matero gi nyaka e kar kano ringre mamoi Eldoret. Tiponi e wang' anyuola mowito wedegi en lit kod kuyo mapek minyalo wacho ni gima lit ne wuon go. Tumekuja hapa tangu saa 1 asubuhi mpaka saa hizi. Tumeanza hii kazi saa 1 na tumepata mwili moja. Na bado tunaendelea mpaka jioni tuone vile itakuwa. Wasaidie na chakula, manguo na venye watakaa balbasuri mlimani na watoto kusomeshwa after mtihani. Alafu naomba serikali kubia watisikare watu mlimani wafanye upanzi wa miti ili isiwe shida kama hii. E chal mar chenro mar reso ngima kod manyo jogo ma osewito ngimagi, magi e sani okelo kanyakla tend bad migawo mar arita, bad migawo mar jotije sirikal, tend kaunti ma Marakwet, Uasin Gishu, Nandi, tend jolweny, tend obila, riwruok mar Red Cross, osiptal maduong' ma Moi Teaching and Referral Hospital e kind bad migepe mamoko. Sirikal ochiwo ler ni tend jolweny ochiwo ndeke mag kalapapla beach, ka riwruok mar Kenya Red Cross bende ochiwo ndeke matindo mong'ere kaka drones mar temo menyo kuonde mapek mar chopo nitiere kendo konyo reso oganda e kinde mowinjore. As a country, and I must really appreciate the work that has been done jointly between the Ministry of Interior, the Ministry of Defense, Public Works,
county governments, non-state actors, especially led by Red Cross, the local community, the well-wishers. Many people are really calling us to say that they would really want to stand with the victims of this tragedy, notwithstanding what government will do. And I'm sure that the county government was working on something to ensure that we have a better ways of channeling this support. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ochwalo kwayo makende ne jopiny mondo dar kuonde maongo hore kendo many kar jot makare kinde ni makoth mapek medo chwe. And I want to wish all the injured persons quick recovery, continue condoling with the families that lost their loved ones, and request all of us to support each other. I have asked yesterday the local community to work together with the chiefs, the assistant chiefs, and the Ngao officers to make sure that all of us go to safe grounds as the rains are still on. Magitimore kinde ma jolweny pod medo manyo ji, ma sirikal oyango ni nyaka gie sani gin ji 25 mapok oyudi, ka kwan ji maromo 26 oseresi kendo chwale kuonde thieth mamoko. Kwa wale ambao bado hawajapatikana 25, of course tuko na wasiwasi sana kwamba wanaweza kuwa wako kwa njia ya hatari. Na mimi nimehuzunika sana, mimi nasema pole. Kwa sababu nimekaa hapa, ule mama amepita hapa, amepoteza bwana yake, mtoto yake, watoto yake, familia moja, kuna familia karibu watu 7 wamepoteza watu 7 safari moja. Bende nyaka ikinde ni jochiw sir mopogore opogore osechwalo chiemo mohewo tana 7, ongede, yedhe, jochiw thieth kod gik mamoko mag konyruok ne jogo ma midhiero juko ka chenro mag somo bende orochore mapek e gwenge makono. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kawasodo kendo podwane motene kod weche mag koth mamedo chwe en ni ji makwan gi ohewo 3,000 e ward ma Kapomboi e kar chung'o od bura ma Kwanza e kaunti ma Trans Nzoia oulo daro bang' aora Sabwani baro genge kaluwore kod koth mapek machwe kindeni. Oula muomo kendo umo mier puothe kendo weyo jodak maonge kod kuonde mag jot e kinde ma gweng'no dong' machalo nam. Jodago korka korgi to biwoseo kuom sirikal mar kaunti ma giwacho ni osebono gero geng aorano, ma bende gikoni osemiyo aorano muomo kendo wegi ka mwandugi okethore ka ngimagi bende orochore. Gikwayo jochiw sir kod jogo mareso oganda e kinde midhiero motuch apoya mondo ochwalnegi kony mag chiemo kod mwandu mamoko mag dak. Lilia serikali ikakuja ikatuundia daiki, na hiyo daiki ijamalisiwa, mwakapatwa na hasara. Mboga zimeenda, chakula ambayo ilikuwa kwa nyumba imelowa na maji, na hata hatuna penye tunaweza toa tuanike ili ya kwamba tukapate kukula. Mto Sabwani livunja ukingo wake, sasa maji yametuingilia kwa nyumba. Vile tuko hivi tumekaa tu kando, hata hatujui tufanye nini. Tutaki kupoteza watoto wetu, hataki kupoteza wananchi wetu. Kama hapa kuna shule, watoto wameenda shule asubuhi, sasa hivi maji yamejaa, watapitia wapi wakirudi? Tungelipenda pia kuona viongozi wale tuliowachagua, wenye wako kwa serikali na wale wako kwa serikali ya kaunti, waje hapo mashinani waweze kusikiliza hawa kinanga mama na hawa wazee waelekeze. Almost 3,000 families kutoka kule juu Kapomboi mpaka huku na Manjalala zimeathirika. Tuna vacate watu kutoka kwa manyumba zao waende safe places. And again tunashirikiana na other partners. Red Cross wako kwa ground kuensure kwamba we create camps ili watu wetu wakuwe safe. Jatend migao mar somo Migoso Gamba okwayo riwruog jopuonj mbalariany mondo oyie ka omenda ma oketne gitenge kendo mawinjore chulgi e kidienje ariyo. Ogamba oloso e kaunti ma Mombasa kama ne itieke romo mar riwruoge tiego tije lwedo Kenya Association of Technical Training Institutions kendo okoni sirikal kokalo kuom migao mar somo oseyie mar chulo gowi maromo bilion 7.7 e kidienje ariyo, kendo owacho ni mano winjo bedni en gino makelo geno ne jotijego mag mbalariany masani ng'anyo margi hao ndalo mar 50. We came to a figure of 9.7
and we agreed we'll pay them 4.3 billion immediately, which we did, 7.3 in this financial year, and another 7.3 the next financial year. The 4.3 billion has been paid, the 2.7 billion has been paid. So government has shown good faith and commitment to settle these historical debts, which are not a debt that was incurred by the Kenya Kwanza administration. It was incurred before. So what we are trying to do is resolve all those pending issues so that going forward, we do not have people going to the streets each and every time. We've done it with the other unions, we've done it with Kupet, we've done it with NAT, and everything is settled. And we will be able to do it with Weche. All we're asking them is for them to come to the table, look at the realities of the current situation, and accept the offer that the government has put on the table, because it is the best offer. Kawasuri nyakura mogie ni familia mar japunjre ma jaigni 13 mane obambe ma ochonegi e yo moro magalagala e gwenge mag Waundo e kar chungur bura ma Suba North dwe achiel mokalo. Yuago ratiro bang' ka doho Mambita ne oweyo thuolo acheji ariyo mane obila omako kaluwore gi onge mar neno moromo ma inyalo donji godo ka itudogi kod tim kamano. Alia Beach ni kod ler mar wachni. Dwe achiel mokalo japuonjre ma jagini 13 Meritriza mane en jagreda 7 e skund primar ma Kamsama ne obambi mochune kod nek makoch gi acheje moko odiochieng' kane odok dalagi ma bang'e to noduogo jwang'o ringre gi ngapaya. Bang' nek mar japuonjre no, obila mag okwach kich ne ochako timo nonro margi mane okelo meko mag acheje 2 ka familia mare osebedo ka rito ka gitero lembgi no mondo giyud ratechgi ka gichak chano chenro mar iko nyathigi no. Kata kamano doho Mambita e kor juma ne oduogo thuolo acheje 2 go eko werani ne onge neno moromo manyalo miyo burano dhi nyime. Familia mar nyathino kotele kod wuongi Silas Okelo ywak ne chal ka gima nitie tuk paka gi oyieyo e kes mar nyathigi no. Koro gima nyobuoga kodhi e kot kosemak achije 2 mosebudho e kot kanyo nyaka nyathina ne tho ene muchari ma post motamo tim diriyo. Koro ka kot biro jomo ai kot an nyo pesa tama jowadwa jaode manyodhi nyo ng'ato kowe gapiko jaoda nyogore pinye kot ko winjo ni jonek kori golo ler kapamba nyo mako dhoga puda onge gi kwe nyathina ni nyocha tara oda ka. Min japuonjre no Christina Tieno openjo gimomiyo obila mag okwach kich mane ogol mane log tich mar obila mag okwach kich bure Nairobi ne nyalo bukore mako jomoko nono ma ok acheje ni gitero e nyim doho. Kani itimo ne nyathi cha bero mar 2 no wacho ni no kawo suspects 3 gine samples 3 koro samples 3 gi duoko no oseduogo duoko 1 2 ne pok oduogo koro duoko 1 manoduogo ni noyudo ka jogi nokorepo nyathini koro no golgi nikech nok gitimo reping joma notimo ne nyathini reping gi kia no gol jogi ni giler to kang'eyo ni nyathini no repe no ngima koso repe to negi mano gima no mako dhoga. Naparo ni sirikal dhi miya ratich nyathi to naduoga yudo ka jok mane sirikal ooro miluongo ni DCI kare gin mana jodonga ich e dwe mangima gi nus jogi nyalo timo nonro maduog wach ni joma no maki gi gin joma ler. Familia no koro dak gi luoro ka giwacho ni familia mag acheje manowe thuolo sani koro nyiedho negi kendo gone gi siboi ka giywak ne sirikal mondo yie okonygi giyud ratiro mar nyathigi no. Nitiere anyuola achiel kuom jok ma ne niye no oyanya kendo nogoya mba kendo no othiano na adieri ka in gi lit giri okethi to ng'ama no yudo no ketho giri yanyi kendo goimba na bedo gi buok to buok mana yudo ni kare piny ni ka in gi lweti nono tinyalo nyoni kata ka udheri e pap kama eki ma ng'ato odhi ouso. Onge kodgi gi wach nikech wan ok wanyal timo tich kot. Penjo wa maduong' en ni kogolgi oko magi duoge gweng' ka to no luongi ni suspects dak ginyiswa ng'ama gimako magiweye. Sirikal dako siemuna ni wagolo joka to wamako ng'ane gi ng'ane nikech magi jonek. Aparo ni justice pok oyudore. Jalup komishona Mambita Peter Mutiso to wacho ni achejego ne owe thuolo nikech doho ne oyudo ka onge neno moromo mane nyalo miyo iyalogi kane okoni kes no pok olor kendo obila ni kod maling'ling' magiluwo mar mako acheje te kane osingo ni familia no nyaka yud ratiro margi. Alia Beach,
Ramogi TV, Homa Bay. Koro Manyien geno ni ratiro biro yudore ne familia no kendo ratiro biro yudore e wi tim ma coach mano tim ne japuonjre ma higni 13 kende e gwenge ma Suba North. Kowere kod mago donjo motende kod weche mag siasa gi pango weche siasa. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo oganda joma sawa mar Kenya mondo lok pachgi e wi kit jotelo ma giyiero kendo gisum kit jotelo ma osebed ka yiero e duond bura mar ODM. Gachagua loso ka opoyo mosenindo Raila Odinga ma wacho ni ne en jago mane oten kod jotelo ma wigi bith kendo mane nigi nyalo mar telo yo makare gi mbii mar telo. Oloso e kinde nyasi mar Ngemishia Wadho Festival e gwenge makono. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants. All the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Tom Ojieda, Okongo Mgeni, Mohamed Faki, and Babu Owino. Great minds. Then nyinyi munanipatia Kawanjiko, wa Matinga, wa Makeki. Deep trouble. We are under persecution by Githinji. Our community faces extinction. Our businesses have been ruined. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined. Koro mugi omedo dhi nyime kendo winjo kaka Rigathi Gachagua ywak ni imiye wa makeki e kinde ma ODM to yiero okinde ma wigi leo. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okoni oganda luo mondo kik bed kod kibaji bang' tho mar ogawi mar ODM Raila Odinga ka okoni Odinga ne oneno mbele mane omiyo oyie tiyo gi jatend piny William Ruto ka wacho ni jotelo mane Raila Odinga oweyo sirikal mar Manywanda ong'eyo gima ne Odinga dwaro ne oganda luo. Mbadi ma oloso e kinde nyasi mar Solomenda ne kanisa mar Bongo Full Gospel Church Glow mane obagi e kinde primar ma Wahambla kata skul primar ma Wahambla ka chung'ur bura ma Homa Bay Town. Okoni ODM gi oganda luo mangima biro siro jatend piny William Ruto e yiero ma 2027 ka okoni tok 2027 to nitiere kama oganda luo ng'iyo e telo mar piny Kenya. Jaod bura ma wendo Walter Owino to ne osiemo josiasa moko e piny luo maloso e weche mag bedo gai mar oganda luo kata kingpin ka okoni jotelo mane Raila Odinga oweyo sirikal ong'eyo kama biro tere oganda luo. Machiegni go wadonjo, lakini kapok wadonjo kono aoro joru, aoro Paranya, aoro Wandai, Mbadi ni kono mondo gikelnwa wach d'ang'o mane kono. Kapok wachopo kono ji biro kelo weche mopogore opogore, to Mbadi bendo duogonu report ni kocha ber nyaka ne wadonjie gimiya pala an Mbadi ni an man go pala ming'ado go mwandu mar Kenya, to wang'eyo ni tok 2027 to nitie kama wadhiye. Kang'iyo jowa gi to sama koro chako go ji kogno, joma nyalo chopo kodwa kanan ok joma dwa luongore ni kingpin. An akia kuma iyiero joma iluongo ni kingpin. Ma rowere 900 rito duoko mawuok kuom piny owacho e wi chenro mar Nyota manyiso ni okel kaka yor siro rowere e yawo thuolo mag ohala manyalo bero ngimagi. Chenrono geto miyo rowere 100,000 omenda mar ohala, tiego gi kata mago manitiere tich to onge kod obok, bende mago ma oweyo tiegruok gi e kore kaachiel kod loso yo mar kungo ne rowere manitiere ohala. Jolony weche mag ohala wacho ni chenrono endo nyalo konyo e dongruok mar rowere pone otime e yo maratiro. Judith Omondi nigi mathoth. We have 100,000 that are targeted under the business support. En manyo rowere 100,000 ma owinjo mi shillings 50,000 mag ohala, manyo mamoko matiyo tije lwedo to onge kod barupe mag lony ma owinjo tiegi, mane ochako tiegruok to wegi e kore kuonde tiego tije lwedo, duto ma be mi tiegruok ma onge chudo, kaachiel gi loso yo mar kungo ne rowere mani ohala to onge kod yo mar kungo.
Chenro mane dwaro mana rowere 100,000 kata kamano maoro kwayo hawa 900 e pacho ka mangima. Kaunti machalo kaka Homa Bay mani kod wards 40 kendo winjo kel rowere 70 e ward ka ward ni kod rowere 8,275 mane opuodhi tarik 24. Siaya ma hao rowere 6,000 ne opuodhi kata kamano poko wal kaka jok madhi yudo sir. E counties duto makaluo, kwan mar rowere mane ochopo mar ndikore ne okadho kwan mar maidwaro e ward ka ward ma en mana 70. Rowere gi duto juma manyien ichak wal achiel kachiel ka igolo manie kuonde tiegruok mamalo ma oseyudo sir mar sirikal e kinde ma okalo kaachiel gi ma okalo higa ma idwaro. Ne sirikal dwaro ni oneji 77 e ward ka ward. Dhano no yudi moketo kwayo maromo 100,000. Koro igi kanyo ne nitie nyithindo bende manie university ma already benefit government projects moko. Nitie nyithindo ma nie college. Nitie bende joma nie kinde ka 18 nyaka 29 to utieko form 4 to rito donje sirikal programs mag government moko. Koro idhi chunggi. Kopogore kod chenro mag rowere ma osebedi ka itimo e kinde ma okalo, wang' ni sirikand Kenya Kwanza obiro kod yo mar loso kungo ne rowere matimo ohala kokalo kuom agulu mar NSSF. Ma gikoni en achiel kuom yore magidhi temogo mondo kik ohala gi podhi e yo mayot. Adieri makende en ni thoth jowa matindo kata mang'eny chako ohala to ohala gore piny nikech ok ging'eyo kaka inyalo tim kungo kod keto ohala. Ng'ama holo dwaro gimoro discipline. Discipline chakre gi keno. Ni katimo ohala matin, boda, saloon duka ta duka. To kona odiochieng' kaka siling 10 kata 100. Jison sasa atimo uso rabolo, atimo kaka dware rabolo, kata hawking, kata boda, kata saloon, aketo siling 100 kata 50. Chenro mar kungo magijiwo kod nyuolruok kata interest. Idona haba scheme en ebwo NSSF. Haba scheme chalama kichoko keto pesa siling 1 timi siling 2. Nyiso jan matim kitimo hala ibo register koro kitimo hala pile ka pile iketo pesa mikano mag ohala. Kikano pesa keno no serikali mi kiketo siling 1 timi siling 2 nyiso double. Nyako chupelo 3 mano pesa mamari. Koro serikali konyi pesa no gino obiro yo World Bank mondo konji. Ka penjo maduong' to en ni ere kaka chenro ni dhipogore kod mamoko ma osebedo e kinde ma okalo. En gima dhi konyowa mondo walok pachwa kaka wang'iyo kaka yore mag ohala onego tim. Ojende wa maluo sani gima onego wafocus on en ere kaka wadhi loko kitwa gi timbewa mondo wabed gi the economic power mondo kata kwa joma tindo wanyalo make decisions ma influence kata chike maritowa to gi kata kaka wadak. Judith Omondi, Ramogi TV. Wakaw ywe mokwongo nyakoromo gi dakika 21 bang' saa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag ratil biro ni kokalo Ramogi TV. Anoka George kaka pile waneno habari Odili Gardens Kisumu City. Ramogi TV lera ahinya kendo mora ahinya. Mano John Onyango from Weche Foundation. Erokamano. Jamtauda Awasi Border wacho ni watching live from Awasi Border. Luke kawuok Migori waneno Ramogi TV kendo wari gilongo ne Dan. Erokamano. Kasto binano ka aneno news makare wangilongo kadem. Kanyi lungo ni Clinton mar wangilongo kadem. Erokamano Clinton inbende. Archdeacon David Mbaye mar Jawa ECCA inbende in kodwa ka. Jamtauda Awasi neno ka ote maro ndikore kanyo diriyo. Joram Ogao ma wuoda hero wacho ni George Bati ana yiegi mbadi 100% okawuoge afwani japuonj Duncan Kaoro. Erokamano ahinya. Yiena mondo mi akaw yo mapiyo piyo nikech bang' mato nanyiso ni twak wadhi bedo ka kod ker odungi randa bende watedo e yo makare ahinya. Ramogi TV midhiero mar oula mapek osekelo midhiero ma miwuoro Lowa Ndhoya kata nyoro nyadhi ko Nyamera Francisca Awino Ugenya Siranga kendo River Ndhoya opong' moting'o bade malo. Erokamano ni Gavana Orengo. Erokamano ahinya. Mano iluongo ni MOJ udalego kaugagi mejokwiri imoro na ote makamano nyakora Ramogi. Yiena mondo akaw yoge kanyo kaduogo porwan gi mamoko ma en ratil e Ramogi TV.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo, nyisi, kawakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet kai kinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Na to kori winjo, kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Machini kino nyakoro mogi bang'o ke yweyo. Jodong riwruok jodong luo bade ma Kibrane obago romo mar lalruok e kindgi kendo singo mar wuotho e twech achiel mar riwo wi oganda. E romo margi manobagi Kibra e buore Nairobi, inogo bende okoni jotelo makaluo pod medo biro medo chwalo agenda mag Raila Odinga maonge dok chien moramora. Ka jafombo marwa Elizabeth Ajode lero negisidho Pius Kanga kaka ogai mar luo ma Kibra. Jokanyanam odwa en otadi. Okananyam odwa en otadi. E romo mane oyuorie kod jokanyo mag riwruog jodong luo kod oganda e kidienje ma opogore. Romo no mane obage skul mar Raila Educational Center e kardak ma Kibra e buore Nairobi. Ka agenda margi en lalruok e wi achiel mar oganda luo. Kapo ni wach nitie manyalo pogo oganda to dhano bedo piny tilose. To nitie gimiluongo ni dialogue.
systems ang'wen ma Raila Amolo Odinga osebedo gang'ono kod dialogue. Nyaka koro ma en through what? Dialogue. Lalruok makamano bende gitiyogo e miyo oganda luo mijing'o ni onge fuok mar siasa mabiro bedo ni mar jotelo medo nyak kendo biro tayo jopiny. Ni kodhi ka ok opidhe bodhi e lowo boti, nyaka okuong odhi e lowo boti eka obiro golo nyak mang'eny. Donge wanyalo bedo ni wan kod lit kendo wan kod kuyo malich miwuoro, to mak mana gimoro achiel ni kaka ne Raila Amolo Odinga koro nyodhi e lowo, Raila Amolo Odinga biro ti gi kothe mang'eny miwuoro, kendo chi biro wuok man gi teko nikech en a spirit. Bende giwacho ni e seche ma joluo biro kanyakla to ginyalo kelo dongruok e kindgi, kendo gijiwo weche mag hingo kitgi kod timbegi. Agenda namba 1 ni sama wariwore kaka oganda luo to wadhi bedo gi teko mar timo timbe mabeyo manyalo konyowa kaka oganda luo. To ka wambekni to dhi mi adui donje dierwa to keyowa, to wadhi bedo gi jok mamoko mwang'eyo ka. E romono bende jotelo go sidho ayanga Pius Kanga kaka ogai mar luo madhi telo ne kar chung' od bura ma Kibera. Ne osidh ne Ogudu kaito omiye Okwajo, Okumba kod Orengo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne chenro mag gero udi ma nengogi oyueyo madhi nyime pacho ka owacho ni mano dhi kelo fungruok e wach laro lowo. Ruto ma oloso e kaunti ma Vihiga ka otieko limbe mare e gwenge mag Imbo mar Kenya omedo wacho ni chenrono kod mamoko ma otayo e pacho ka ni kod lek mabeyo mag tieko dhier. Jotelo mawuok Imbo mar Kenya bende otiyo gi thuolono mar singo ne Ruto sir lwedo e kinde mag siasa. Being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. I am asking members of parliament. I am asking all leaders. We will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. 4 trillion shillings is possibly the money we need to be able to move our nation from importing food to exporting products. And to raise that money, we do not have to increase taxes. We do not have to do anything extra. Ni akili inahitajika ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And that we have. Umetimiza jambo la kwamba hakuna yule atalipa kupata ID. Kwa hivyo sasa sisi tuna jukumu ya kuenda kuchukua kura ili ikifika mwaka wa kura tuweze kumpatia kwa ujumla. Tumekubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutakuunga mkono na tuko kwa broad based government. Jeni korwa donje weche mag tuke. Greg Snow ema okao telo e tuke mag golf mag Sunshine Development Golf Tour ma ochakore kawuono e alap ma Vetlab Golf Club ma yo Limuru e kaunti ma Kiambu. Greg olu machiegni kod jotugo ang'wen moting'o Njoroge Kabogo mar Kenya, Celestine Nsanzuwera mar Rwanda, Grace Kasango ma Uganda to kod Mutahi Kibugu ma bende ja Kenya ka gimako thuolo mar ariyo giduto. Celestine Nsanzuwera mar Rwanda tugo maber e bur mar 5, mar 7 kod mar 9, 10 kod 4 gi 10 kod 8. Joloch biro yudo tiko mar tuke mag Magical Kenya ma ibiro bage higa mabiro e pacho ka bang' Sunshine Development Golf Tour bedo gi winjruok mar tudruok gi duol mar Magical Kenya. Tuke gi biro chopo gikone tich ariyo juma manyien. Couple of mistakes first couple of holes, but finally got into some momentum going into the end of the front nine. Picked up a few birdies. Felt like I hit the ball well at last 6 holes on my front nine. Coming into the front, my back nine struggled a bit off the tee, but I scored. I held some great putts.
coming in and finish with a 400 par score. I played well today. Apart from par 3s, I played the golf course brilliant. I just bogeyed every par 3. But apart from that, I did everything I wanted to do. I'm happy with myself and my round. I'm slowly improving, slowly coming back. And yeah, it's showing good signs. Nyakoromogi manegi chakruok bedo gi giko mare weche manyien mag ratil chope giko margi kanyo jaloko mar osebedo Belinda Phillips an bende dwani mondo mi kora go kang machielo kendo bende lok lewni gi mondo wabdonje twak kod ker Odungiranda en twak ma ipenjogo ni to oganda luo orieyo kanye duoko dibiro e twak mar ratil odhiambo makawuono Nyakoromogi chikane iti chakruok nyaka giko mar twak mar ratil mundi winja ne kinde mitiyo weche mos bang' nindo mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kikidhi mabor maenda mogi TV tielo mar ariyo mar weche mar ratil ma en twak biro mana bang' thuolo machok kende nyinga en George Bati. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 *380# to get thank you, Lord. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ker amora ahinya donjo e dalani ka thuolo mar ariyo kawuono ni. Thuolo mokwongo mago mbaka, thuolo mar ariyo tinende Nyasaye chako loso e wabiro, to wabiro mondo wapurane wach e wi chal mar oganda Luo, piny Luo. Kich Luo landore ahinya. Ka hie Luo ma ei Kenya ka, ma bende nyo wito thuon maduong' ahinya. Thuon mar piny ma kano wuoyo gi mathoth ne chiko dietgi. Kaka in iwuon kiloso gi nyikwara moge jwang', oganda ni kanye? But iwacho adier
ni mudu chingi marareyo mar biro dala naka. Kano yiera Homa Bay den tarik 31 tarik 1 ni biro ka. Ne wago kudi mbaga ka wane ot kacha. Kawuono be tarik 1 dwe mar 11 higa mar 15 iduogo. Tiduogo ka chandruok omako oganda Luo. Chandruok omako oganda Luo nikech wuod Luo maduong' kendo marahuma odhi yweyo. Iluongo ni Raila Amolo Odinga, Amolo Wuonyakoga onindo. Oganda Luo dhi kanye. Mano jathuon Luo. En thuon mako wuoyo ka. To rwedhi makocha chiko negi itgi. E dala ka, oganda Luo machon, joluo ne pidho dhok. To thuon bedo mna achiel e dala. Modogo to mna rwedhi, to thuon to mna achiel. Ka thuon mako ywak, to thuondi makocha chiko negi itgi. Eka encha jo Kenya chiko itgi ma Raila wacho. Raila odhi yweyo. Raila nyowuok bang' kogingo Odinga manonyuole nosetho. Sama noginga tho, Oginga nowe yawuoyi kendo machiegni kode. To onge manosiemo Raila ni nyathine, ng'ama chielo kama, ng'ama chielo kama, ng'ama chielo kama. Jogo Raila nowuok ka diergi ka. Owuok to yomba jowadgi nyaka nyo koro chopo malo ka. Kinde moko ka wan kode idware wach ma dhi kelo dhi loso weche ma kaka itimo election Mozambique. No dhi wacho mana weche ma kaka itimo demokrasia onego bedi Afrika. Kinde moko luonge Congo, Mozambique ang'e maler. Iluonge kuonde duto. Mika nyo duogo, nyo mako piny. Kuro piny ong'iye. To ai marach, odhi yweyo. E oganda Luo ka, joluo nosenyuolo yawuoyi mokwongo negi. Fundi madongo ne nitie piny Luo ka. Ne nitie ng'ato ni tawo kogote piny Alego. Ne nitie ng'ato nokore kogonda. Ne nitie ji mang'eny mawuok kamoro amora. To maka to ne dho wasungu luongo ni tribal leaders. To Raila icho wuok moriere ne jo Kenya. Koro dhi yweyo kowuok e Kenya. Gima nyisi ni Raila nyocha ok en wuod Nyanza. Nyocha osechopo e rank mar piny mangima. Kineno kaka iywago Raila kama odhi e lono. Kineno kaka ji biro moa kuonde. Nyoro nyaneno ka ji koda ka waindi moa India. Nyocha neno Warabu moko. Akia ni jai piny Arabu mamane. Gibiro ywago Raila. Raila onjo wuod Kenya. Osechopo e standard mar Afrika. To Afrika no, koro nyo en wuod world over, piny mangima koro nyo ng'iye. To Raila wachago. An gadier e chunya. Ni tulo ma koro wuok Tanzania ni. Ng'wech ma koro ringore Tanzania ni. Giringo ka giting'o pich Raila. Nikech Raila inja ni e chunygi. Raila di koro osewuoye. Although osiepne be inja nosetelo nyime. Iluongo ni John Pombe Magufuli. Bende wiye ng'iyo malo. En be inja nong'adre. Osedhi. Raila be koro ng'adre osedhi. To kata kamano. E Luoland ka. Yawuoyi nitie. Yawuoyi biro wuok. Ok dang' wawach ni ng'ane okoromogo, biro ng'ato wuok biro na telo n'oganda Luo.
To sama wawuoyo kodi ni, to an ema telo n'oganda luo e weche mag luo te. Onge gima biro dhi kamara, onge gima biro bedo marach. Wan kod jowa manie siasa. Wan kod jowa manie dinde. Wan kod nyithindwa matindo. An e ker mar luo. Jogi duto, chieng' mane yiera Homa Bay, jakanisa ne chalo lowo mapiny, to nyithinde ne chalo lowo mapiny, to ng'ama miyo, miye all standard mamargi, mine nitie maboyo, ok maboyo in the length mamargi ochwe ng'ato, maboyo gobwongogi, nitie mine madiere, to gi mine maka, mago duto ne wan go. Waduto wabiro luongo, wabiro chokore kodgi kanyakla achiel mondo wawach wach achiel. Wach achiel mwawacho ni jaluo kik pogre. Kiwuok ka ichiko malo ka Busia ka, nitie kama iluongo ni got Odiado. To kia Odiado ka nyaka wang' ichop kama iluongo ni wuotho gik madhi Tanzania, mano jaluo. To ka wang' iwuok ka mikadho minyonge kama ichiko malo ka nyaka Tamu kucho. Ok mano kende, jaluo ni Mombasa. Emo iluongo ni jaluo oganda marayuoyi piero chwe nam. Umodho Sudan to iwe ni Mombasa. Jaluo ni Tanzania. Jaluo ni Zambia. Jaluo ni Chad. Jaluo ni Congo tema koro goye tach, mane gwengi. Iga mokadhono, nyocha wan gi joluo ka. Kendo jan gi jakom luo ka, miluongo ni Samuel Donge. Giwacho dholuo achiel, jaluo nyaka riwre kik pogre. Gima giywago mna somo, ni jathi luo masani, onego som. Kata pok oyudo kama ochwe lwete, to onego som. Omiyo jaluo ok bi pogore. Wabiro dwarogi mondo wabed kodgi kanyakla achiel. Nikech wan be wan nyithi luo, wan jodong luo. Koro sani wan kwere nyithindo mabiro bang'wagi. Wadwaro nyithi luo. Kineno kaka nyithi luo wuoyo kuom Raila, giwuoyo matek kendo giwuoyo malit. Nowegi e thim. Ji nodhi e thim, to thuon ochwo gi tong'. Omiyo ok wadwa jaluo mondo opogre gi wadgi. Jaluo man Tanganyika, jaluo man Rwanda, kodhi dwero kucha, to obiro duogo mana ka. Jaluo man Nyombasa, jaluo man Nakuru, jaluo man Nairobi, waikwayogi mondo gibed magi dwol achiel. Kik wagom wawinjie pogruok moro ma jaluo moro yware gi wadgi. To ang'eyo jomiluongo ni josiasa. Josiasa tijgi tek. Josiasa nyalo donjo e kindwa kodi ka wan kodi kama eri, to odiyo gimoro e lweta ka, to an koro kanini ka gimoro. Batigi nigi. To karo di gimoro e lweta ka, ok adwa wachoni. Nikech kodi pesa lweti ka, e fuku ka, ng'eno fuku ma koni kia gimiting'o koni. Mano josiasa biro timo. To wakwayo jowa ma josiasa mondo giyie ging'i kama kom luo nitie. Ka ema biro timo gimiluongo ni deciding factor. Wabed kodgi piny. Kik giring bathe. Onge moro mwabiro hero molo machielo. Kech duto gin nyithiwa. Chakre Migori kucha gi tok Tanzania nyaka pinyni. Wasik luo be wang'eyo. Mago kata goro. Raila onyalo tho. Thuon gi Nero onyalo tho. To thuon to biro wuok. Wakwa nyithi luowa mondo gima gimak matek moloyo gimak somo. Nikech jasik somo gin ariyo.
en kong'o moro mawuok e bathwa kama iluongo ni rwata maketho pach nyithindo, to gi njaga, gi koken, gik magalagala mimadhogi. Akwa nyithi luo mondo we gigi te, mondo nyathi luo koyudo nyuka to madhi, koyudo pi to modhi, koyudo chak to madhi, mondo obwongo ni obe kobwongo nyathi luo machon. Wan bende kama gintieno, wan bende wantiere. Nyaka tinde walokre jodongo. To walokre jodongo nikech timbe wane ok chal gi timbegi. Sama wuoyi kodi ni, inyalo romo gi nyathi manyako moro, for example, ok awach na ok wach nyathi ng'ato, inyalo romo gi nyathi manyako moro gi nyathi mawuoyi moro, mana nyathi owadu, ting'ama duong', nyithindo gi ok bar ni e yo. Ok gibar nikech ok gidwar, nikech wigi kanyo, wich tendo, wigi noting'o gik mang'eny, wigi oting'o gik mochido, Satan asindwe. Giwach siasa, jo siasa wuok gi duol achiel, jodongo luwo gi duol achiel. Yudhe, joma yudhe, kik udhi matek, kik udhi matek, dhi umos, nikech piny en maru. Wabiro ae pinyni, to une mubiro dong'. To nyaka uchiki to gik mwawachonu, kwa wachonu maber, tema mondo ukaw. Kik ubedi nudwa ng'iyo gimiluongo ni hao, ni ng'ano miyadi, to ng'ano miyadi. Bedu joma nigi obwongo maler, maluwo achiel mocha baba wewe. Aneno ka nyathi ywago baba malit, an ba konyo ywage, an ba ywage, kamoro an aywage molowu. Kech gik mitimogi, pati mitosogi, nwaloso ka wan kode. Chandruok mwaneno ka wan kode, ka pimonu ok dang' uyiego. Omiya kwa oganda luo, majaduong', weu wuotho koni gi koni, jodongo wuotho e achiel. Aneno jodongo manyoro ka, aneno kama Simon Nyende jo nitie gi Jaramogi, gi Gor, gi jaduong' Opiyo Nyakach, gi jodongo gi jaduong' Abuto Wuonja Bondo ne a piny Kano ka. Goluoch wuod Okelo, wuod Dana, Jaramogi ne luonge ni wuod Dana, wuod Gem Kathomo. Jodongo manitie ndalono ne wuotho maber, klas nyimine. Kweth mawacho, kidienje mawacho ma oloso oganda gi, onge samoro minyalo ne ni malo ahinya mohingo nyawadgi. Sani kaka un kudwa chiwo election kata kudwa chiwo wach ma kamowinjo bed ni piny dhi, inyalo time nang'o? Nikech nyose ng'ere ahinya ni weche mag siasa, to Raila Amolo Odinga ema ne wuoye, kata koro jodongo bedo piny to wacho ni adhi wacho gima kama, to oyudo thuolo blessing mar jodongo. Ng'ato nyalo penjo ni biro kawo muda marom nade mondo samoro yang' ni makore ng'at manyalo bedo ni telo ne oganda e thuolo machal kama kata e yo machalo kama. Jowa ma jo siasa nyocha osebedo piny moyiero Dr. Oburu Oginga mondo orwak wuod Raila. Ok en Oburu kende, Oburu ka nigi joge. Achiel kuom joge en jakom mar ODM, ma en Mama Gladys Wanga. E bath Oburu ka nitie Dr. Nyikal, ma jakom mar duol mar wajumbe gi te, obed e Senate nyaka Assembly. E bath Oburu ka be nitie ng'ama iluongo ni Odung Randa ma en ker mar Luo. Ok onego giwe gimoro mocha Raila oweyo ni kethore. Gima dwa wacho ni en kama: leaders come and go. Gi Kiingereza. I can repeat it. Leaders come and go. Kik wach moro wuoge e dho ng'ato. No, ni ng'ane ni rach nyaka riembe party. Kik riemb ng'ato e party Raila, kik riembe ng'ato. Ka ng'ama ohero ma chunye ok dwar bedo e party Raila, to amna kende.
to kick party hierarchy kick bedi ni ng'ane ni ok wadwar si ng'ane ni ok wadwar to nikech bang' waka. For example, Oginga Odinga obedo ker mar Luo bang' higni 850. Karamogi Ajwang' mane ker koro kawe higa 52 nyaka wuona bedo ker mar 9. Ng'ama timne rach ema a kom Luo to dhi adhiya nyime. Ka timni rach si neno gini gik mineno kendi joma ka gibeneni ibiro go wi na kor wall tiduogo mna chien richoni ema biro goli kanyo ok richo ng'ato. Omiyo party mar ilo weyo mar ODM ok riembe ng'ato. Chachni nyalo bedo e ot ka to ubedo piny gi miyo gi nyithindo to discuss wachno to tieko wuotho chakore mna manyien idhi na nyime. Party mar Raila kaka ker mar oganda Luo akwayo jowa motelo e party the word riembo ng'ato dio kia ng'ane nini mago joma wacho na pachgi to gin naka giwach mana wach pachgi to gibed na i party ka nikech ka giwuok to ginyalo kelo fuk maduong' e party bang' Raila. Fuk maduong' bang' Raila ok dwar fuk maduong' obedi. Raila osewe fuk maduong' gi wuor mar wako tek mondo wuoreno kata wuotho kode wagore piny to wabed na gi wuorene iye ka mondo sirikal ka chiemo iloso to ODM obed na e sirikal miloso kik wabed oko. Kipimo mos gik manyo timore kinde mar Raila nyo en msiep sirikal kipimo gi ndalo mokalo. Inyalo nyiso oganda Luo joma nitiere iye ni liek motelo ni Raila no osiemo yo kendo no weye chama mare e sirikal to mane e chama samoro no ken giro oganda te en mar chama Jakom mane wuoye Raila mane wuoye yo no chiwo direction moko ne oganda. Nitiere jomoko bende ni samoro ne yware gi chien to wacho ni ok ngwa gini gima baba wacho no mabiro timo to pod wayware gi chien matin. Sani makoro onge makoro samoro ok nyal wuoyo gi sirikal machielo kata ok nyal bedo gi sirikal. Idwa nyiso oganda ngo kuom gima none kaka sirikal notiyo e kopo mar Raila Odinga. Adier sirikal nyo konyo kama duong'. Nase wachini mokwongo ni Raila bedi e juma achiel juma ariyo gik mang'eny do kethore. Ochumi mar piny do wuo gi wuo te to nikech sirikal nyo donje otimne aucha omiyo koro ka ji biro Raila ni en baba ji duto nyochi luonga ni baba en baba ji duto omiyo onge gima biro kethore. Nitie kamoro miwacho kanyo madwar mondo achung' par malong'o. Raila nyo semono oganda party mar ODM wang' yo giwegi e lwet sirikal oganda te Raila nyo wegi e lwet sirikal manyo wegi e lwete en Ruto. Sirikal manyo Raila wegi e lwete kata na wuon man kodi kani akwayo oganda mondo kik gibed mabor gi sirikal. Onge ng'ama nochwe e siasa iloso mondo olos sirikal. Onge siasa miloso mondo kik los sirikal. Ne waloso ODM mondo los sirikal to ero Raila koro nyo kawo ODM owe sirikal. Koro oganda duto mane luwo Raila kaka baba mondo obed e sirikal. An gadiera ni biro chopo kang' mar higa 27 maidhi. An waloso kode waloso gi Raila maler ka en oa Ethiopia to dhi India odhi Dubai
obiro Mombasa, ogo na simu ken Mombasa, gibo paro timo, to kobiro to wawuo kode, to gik mane omiyo wago duto, e kama gimiluo ni 10 points, dhako ne ma, gi tim na mane an go, ni ma, to ni kare, ogaga sei, omiya ku oganda wa, jowa ma jo siasa, gima kwayo gi kaka ker mar oganda luo. Raila ija nonindo India, to kele, to nene Nairobi, to nene Kisumu, to nene Bondo. To lien Raila, state ne en state. State no kao gimora mora. Omiyo neno ka oyike pio neno. Ne en ma state. Ne state odonje gi kanisa. Neno ka jo kanisa miluongo ni Anglican tiyo thori ko Jumapil. To nochuno gi magiko Raila Jumapil. Onge kama jodong luo nobet piny mo participate nikech gin cha no pek. Koro modong chien ka jodong luo koro kadwa wuo gi margi dhi loso gi kaka Raila, koro biro dhi ywago Raila kaka patron ma margi. Magi los gik mabe onge gima gidhi loso marach mopogore gik mane luo timo chon. Mana gi luo. Tang'e Raila jodonje odongo duto. Kata ma jodongo Kuyu ka, jodongo Lang'o ka, jodongo Wakamba ka. Nyoro an gi jodongo, an gi jomwa nyaka Meru. Manyo okelo nyaka gift maduong', okelo wi jowi. Ka igo jowi kuom Raila. Jodongo biro chokore kaka ker maluo. Abiro timo manyalo gi jodongo mondo kaka Raila nja patron ma marwa. Ki gimoro kethre. Ok wabiweyo joluo nim. Joluo biro dhi kare. Wuoyi mabiro wuok kuom luo no ero. Wabiro bedo kode kanyakla achiel. Giluo biro wacho kanyakla achiel. Ok wabidwaro ni gik mocha Raila osekito nyimwa odhi oko. Wabiro wuotho kode nyaka wagiki. Kama chiembwa wagiki. Gima nyalo wacho ni machielo. Raila tho. To we party mamare miluongo ni ODM kane ai sirikal. Ai sirikal ka nyocha nitie joge mancha no ugeno politically. Ugeno kisiasa ahinya. Achiel kuom giluongo ni Mbadi Nyang'. Ariyo kuom gi iluongo ni Wandai Intellectual. Awinjo kidende kamano. Oporanya ni malo ka. John Jo bende ne dho nam. Mano okawo ling'o gi e sirikal. Tieni party ni e sirikal. To gima dwa wacho ni party macha Raila, party ma Raila oweyo. Ma bende ochaka antie. Miluongo ni ODM. En e party maduong' molo party te manie Kenya ka. Omako kamora mora iyude. Ok wabiwe gi Raila kethre. Ka Nyasaye pod omiwa thuolo pod wayweyo. Ni kwano ya moko ma nitiere e sirikal mane Raila owe sirikal. Hawi maber ni nitiere nyithi luo ei. To motelo bende ni wacho ni nyithi luo mak somo motegno. Nitiere joma nie sirikal ma Raila nowe ka. Kendo ote mane ma in godo ne gin. Mondo gin kama gine e sirikal. Ka gimiyo kama nyo Raila mako ni Uganda luo. Makoro nyochwe gidonje e sirikal. Mata wacho niya. Nyocha an ka gi jakom luo. Wasungu wacho ni international. Ka odini. Owuod luo magoro. Owuod luo makanye. Agoro. Ok agoro Nyakach. Ok agoro Yombe Alego. Ok agoro mano Yugis. To en agoro ma Southern, modak between Southern Sudan gacholi. Iluongo ni Samuel Donge. Gimo ywago ne joluo as a whole. Oywago ne joluo kwa jumla. Joluo mondo som.
Joluo ma Nigeria ne temo gimoro. Mineno ka gamiluongo ni ja Biafra. Pinjo juku paka yuatek. Oduogo mana chien ka. To chalo ng'ama kor ka donje class 1. Sano somo makamora mambe dwaro giete gin me yudo gie. Makidhi ka iyudo nyargi motelo. Idhi ka iyudo wuodgi motelo. Idhi ka iyudo wuodgi motelo. Gamwa pinya chol kuche mano yuago luo maka kendo yuago mna kan joluo mondo som. To joluo kik som kendgi. Nyiri bo som, yawuowi bo som. Mondo ganda luo nen. Tipacho na wach moro, ayakwano yawuot luo moko. Gin joma riek. Gin joma riek kabisa. Giti. Itiyo ting'iyo chien kumiae. Itiyo giti to ging'i chien kuma giae. Kech ringa landa bende rach. Dipo ki ringa landa mikadho tong'. Kadho tong' no. Nomiyo nyang'oro nego kore kogonda. Ka gin gotiende luoch rabinga. Koro chuo lang' odhi adhiya. Mochopo nyaka iye kucho. Koro kodo to en ng'ata achiel en wasigu. Ma ng'ama nego jowa, koro yudi negi. Giti to ging'i chien. Giti to ging'i chien kuma giae. Chien muaene, ang'o mani chien? Dang' malos ang'o chien? Kinde moro na wuoyo gi wuod luo moro. To piyo nono, sama wuoyo kode ni, Raila makoro nino ni gone simo. To kone ni en gi jodongo. Ndalo no, jaduong' Willis Opiyo ne ngima. Na kone, na ore, joma na ore go kabi wachunu. Pogin tie. Koniente koro waori. Idhi e piny wasigu. To in gi tongo kumba. To ka wang'e sechule. To koro spoils. Kata gik ba koro gine go. Koro ka in e mesa ka, kodi chiembe mesa ka. To koro ng'enjo molwargi, bar ne jowadu. To en karo balo weto ne jowadgi ng'injo, noganda ne ng'injo. To koro bogi koro bola piny. Gigo bola piny. Bakoni ng'ani biro kethre. Joluo we donje timbe bibolo piny go. Gima long'o ni gima gitimo. Gitim koluwore gi Saria. Inyalo be ni in kode, ni koro iber ni in kode dendika. To gika kitiyo kode. Kitiyo kode maber, to ubiro dhi adhiya maber. Winjo, kitiyo kode maber, to ibiro tiya kode maber. To kitiyo kode marach, to unyalo teri stay. Awuoyo gi wuod luo machielo, ni kaka nini, e kadi kaber, kendo ka koyo kudhe maber. To bandera man koni ni, gi bandera man koni ni, ogeng'i ka koyo kudho gimoro amora ber. Ti kodgi gima ber. Kitiyo kode maber, biro teri malo. To kitiyo kode marach, biro teri piny. Mano ba ng'adonu kamano, kanyal wacho ni en gima kama. Iyo gini. Akwo ganda luo. Mondo wuo gi duol achiel. Giwach siasa, jo siasa wuo gi duol achiel. Na dhi lien Uyoma. E wuodi James Ayaga. Ayaga en ogai mamara. Tan ba papa nono ka babu biro kuno. Kaka joliel mamoko. Ne oka kone ni manga maber moloji. Na kone babu ni en wuodi Nyalenda. Onyuole Nyalenda. Oputho gi nyithinda. To ne nitie chandruok kuome. Chandruok mane ni kuome, school fees.
machiel kuom nyithindo mane timone gino ne en unduru daleto nduru makabunde Kenya gudi nyathi seme ma jo choko ni arambe pesa mathindo thindo amor isu sako mako bad wood bunde kani university owacho na akone ne ya reburia the most bede tira ila kanyo tielo kanyo mimundi bedi kikiringi kikibe gombo mang'eny maineno bida kanyo be idonga kanyo eka chimbuni lokri dhano. Oburu nyowacho ka entiere ramo gi TV ong'iyo mos telo mar piny luo nyalo bedo mar joma tindo gi nikech joma osechopo e higa mar Raila Odinga to dhi gi Raila gionge gi teko mang'eny ahinya ma ginyalo ringo godo e kor gweng' kich Raila bende omako gini kapod otin kare pod nyalo ringo maendi ne nyisa ng'wacho ni kun gi oburu ayakondi ya leaders come and go joma ning'ewagi gin ma bibiro telo to gibiro telo mana ka giluwo kama waluwo maber nyaka Nyasaye ne chwe piny mane chwe Adam gini dhi adhiya Noah gini dhi adhiya ji biro na bangi Lamek gini gi higni mang'eny go ji dhi adhiya kamano Methusela gi higni mang'eny go en be hike mang'eny go ji dhi adhiya kamano omiyo joma tindo gi gin ma piny margi to ka gibedo maber magi somo maber magi rito somo margi maber magi bedo gogeni maber they will take over the country. Onge kama nondiki ni jaluo ok nyal telo. Onge. Kata in buge misero moge misesomo. Onge kama ndiki jaluo ok nyal telo. Ni jomoko manyaka tel. Buk moro nasomo ni from Obote to Obote. Onge. Jaluo nyaka tela. Onge muno matelo. Kecho buongo. Kinde moko jomoko nowuok. Yo jaluo koter nyange. Nyange betelo de ng'ato oketelo gi wich. Kaka ker sani jaluo ni oganda mar luo ne koponi ok oluongi joma nyalo bedo nyalo wuoyo gi jok maloso telo mar piny koro diponi mae thuolo ma koro jaluo be nyaka koro bedie nyako ma wuotho gi nyadhi moro ma wacho ni anto gini aromo kodo bati gima mono jaluo telo onge yewuoyi mwan go yewuotu man go oromo wuluo nyotho ka wuoyi malita jier bijo sekedo noganda luo mabe kendo warore track record mamare Otieno wuod bade boyo nyo waiko rongo ka nyo wende Raila wunya leo koro waiko to mon biro nyuol kata pod mon nitie joma mon osenyuolo sani nitie dhani losa sama wuoye kodi ni joma nyo opidho pon ok nyal we opondigo mondo odhi gi buya idhi doye obedo malet kiny obedo oduma obed bel obed oganda no sadi oneno ko ber ayura malo kuchone an gima wacho ne luo wiye osuri biro manyi anto gima neno gi pacha matin aneno niya Raila wunya lego nyowe party mare e sirikal kik wagol tiewa ni jomoko kata wuondo wagang'o wabed ka higa mar 27 ma ji dhi election walosa gik madwarore olosa gimiluongo ni structure maber makapo to da president Ruto bedo ng'ama ber duoge ODM kama no aye nikech uda marene to kuche do bede matin uda no kuche tin kejo Mount Kenya koseringe ka ODM kama kuduoge to biro yudo kura matere nyime to giriure gi wayud ja ODM ma wayiero ni ng'ane be but ng'ane
to kowuok to adonjo e kaka nene. E komi mar ker wach mogik midwa nyiso oganda luo kech e Israel abenyo weche wuok e ker ma wa pinja mondo samoro nyalo chiwo ler. Samoro nyo jomoko kudho wach ngeni ngamoko ng'eyo gimomiyo gimoro timore nyalo wacho gik mang'eny. Israel no go rengo go gudu. Ona kini jaduong' kanga gima osik ka Raila. Oyo. Lele state. Kata wan makoro wusa nigi. Ano geng na pap kata dhi kundo kachopi. Kata mnogai mamara okochopi. Ne wan go na pap. Nyithindo no dir no pap gitim magala ketho gik moko. Mano no losi. Okwatieko. No losi. Ndalo machon binyo giduto ke giduto ne ok nego. Ka ng'ato notho to irok dume dala. Irok dume dala tedi dala no ok tedi chiemo. Ok tedi dala ne. Mier mabathego, mier manjimwago, mier mabathego machimo ae. Bukumna nyoyo, rabuon, nyuka ikelo gi dapige mag ji chamo dala ka. To dhano be ka notho. Okawo higa ni pod iywago ng'ato. Jo-Islam matho to iko sano walogi. Wachal ma ok walogi. Joluo mang'eny, jodongo madongo mang'eny, aneno dalawa. Omera notho iluwo noriwo ke godongo. Ng'ama lich. Otho sa 9. Ka kiny romo sa 7, seba liel. Yowuoyi koro chadho mna ng'wech gi tuge gi kuodi gi dhok miywage go idwaro kuma tho ae. Tilo onge kasara ma ji yudo. To kawuono nyithindo ji somo. Ji malich ahinya ji somo. Ng'ato dwaro mondo nyathine odhi sikul. Mane Samuel Dongo ywak kacha. Ok nyathi odhi sikul ma ok ochul pesa. Winjo. Ka wang' ng'ato obet oko to idwa nego gwen, idwa nego rombe, idwa nego dhok, modala dong' nono. To koro kiny kosedhi, nyathi dhi university, nyathi dhi e secondary, idwaro pesa. Pesa to nyo giga matindo man go gi gwenda gi orumo te. Ng'amo wang' oyie nogol pesa. Ok mana maskin makoro awe dala kama chiga ne makoro biro dwar pesa. Wang' odhi dwar pesa kuom yuche wang' omiye. Omiyo akwa joluo ni mondo wadog chien wangi chien kucho. Joma ni iko piyo ka ne gin naji. Mokwongo mochari ne onge. Ne nitie jomoko ma be Nyasaye nenego. Ng'ato nyalo tho sani ma piny rudo kiny ochier mna kiny. To sani koketi e mochari kama ng'eny dichier. Na to kori winjo, kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu.